Jesse. Nati. Chal nade jama. Alinga kama manwar. Bende an ridho. Hey. I relax to my chain and chain. Oh. Idai. Iparo ndalo go. Idai ni kao sola. Akawo sola matin. Kaeto bang' mano bwana. Ing'e dongi winjo ni Mudhures ne wacho ni onego bed nakowe gine moro. E jobile moro. An ok fadhila nie marado kama kaka rangi. Oh. Ocheki. Ocheka for what? Akiano dai design mane. Hapa neno saka nikech samoro kolin kata gisanga moro mta. No, ne gimiya daf moro. Ni mondo adhi achek godo dema. E center kanyo. Koro kadhi acheko dema to adhi ayudo ka stall no be jogo gitingo. Koro awacho ni forbid. For God forbid. Wadogi. Iwacho ni kufa dereva konya awene ja to don koro mago gin mpangilio man. Okay, momiyo samoro kodi follow methali. Iwinjo. Awinji ma fine. Wana nitiere mayengs moko masore. Awani nyithindo kata ler bwana. Giwuok area man. Niu bwana. Giwuok area man. Dong mana nyales. Mana bath mtaka. Gia kilo mwalo kanyo. Nyithindo go nigi kilo. Adiera. To nyiri modak Nyalenda to gin ga mana kama. Iluongo ni New York City baby. Mano Nyalenda. Ji duogo rado ka chok kanyo. Mano ndalo makoro ne wapuonjore seng. Mera midugi rado gi ng'ato koyawo kore omera loya cham. Kata belo yok chame kata piny to samoro ng'ich. Oyaro kore omera manager. Wako bling marayon. Bling mar 50 cent. Underwear ba en gode ingino dwani ne underwear no ndikni TMK wanaume. Dampa kamoro giri. Omera odugo sago omera gi safari boots kata kapo ni en gi Timberland moko brone moro no miye. To ba winjo ni gigo nokwalo ir brone. Meridu gi winjo kipinde bwana nini onyi tia kanye ende ngeno kulonge no nyango manu chwanyo rumara to ler beluonge kata ni blacki to ler wiyo pong sate idugu njo kodwoki ni amango mama safi ka to yo chamedier o amanga kanye yani seng pode wawuye seng magetango chiemo kama mama safi hotel kama masafi Nyalenda yata mage wigi kare yini kure iwe mango no kawinjo ani mano kawinjo gimiwacho iwinjo ni yade giduogi kelo diambo kanyo maduga ywara gi chien mondo mi achek nang'o matimore kare jamacha ne move gi nyathino taluonge ni Jesse bine mano ko wachiem kwa dema dhano luongore ni Jesse iwinjo ka ji mosere ya Jesse chal nade unu donje jalweny to po jalweny to chal nade kwaja otima lilweti chal nade kwaja jo peace iluongo ni Rasta man joma ne kuongo winjo rege en ko to mani rege miwinje radio to ndikgi ne gin gi ndiga miluok ndiga kendi chalo nyathine ndigo luoki mowir mo